Nyakwar Mwajwang', wakeloni kaendi chenro mar 111 odhiambo ma kawuono niendi. Kaka pile ma kelonu chenro niendi en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. An kaendi kod wendo mara ma bende dagombo mondo mi onyisu nyinge. Erokamano Kwase, nyinga iluongo ni Elijah Omolo, an wuod Nyang'wara. Onyuola piny Karachuonyo e od Adwet ka to a e dala mar Kogweno Oriang' ka. Erokamano. E mano e thurwa. Mana kaka iwinjo no nyakwar Ramogi chenro en mar 111. Kamano. Kaka pile makelonu chenro niendi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Wase mana moke odhiambo masani kendo wabiro dhi nyime nyaka wang' giko. Wadwa ni wago kodi mbaka mathin. Samoro isepenjori kamibede ni to sani ma koro wan gi din mar Kristo ni, be dini ne nitie chon? To jaluo ne lemo nade e kinde machon kapok ne misungu obiro mane obiro gi din mar jorochere miluongo e nying Kristo ni? Samoro isepenjori weche machalo kamano. Mae mbaka mwadwa go odhiambo ma kawuono wadwa ng'eyo to joluo ne lemo nade? Din joluo ne en mane? Kata joluo nochako lemo gi kanye to gidhi gi kanye monyako chopo kama koro wa wuoyo kuom din mar Kristo ma sani niendi, kama waluonge nying Yesu Jawar niendi. Mae mwadwa ng'iyo odhiambo ma kawuono niendi. O jaduong' Nyang'wara. Yes. Miwa sigand lemo machon mar jaluo. Erokamano. Nochakore gi kanye, modhi kanye, mochiwo chopo kanye sama koro wawuoyo kawuono niendi. Wachak achaka kuma nochakore tik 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 tik. Lemo mar jaluo, jaluo ne lemo nang'o? Kamano. Erokamano Kwasi. O, mana kaka ipenjono. Jaluo miluongo ni jaluo ne nikod dinde ariyo. Ne wan kod dinde mag joluo kamili, eka ne wan kod din mar ariyo mar iluongo dindi jo Rabudi. Koro we wachak kaka ne kwerewa mokwongo lemo ka Rabudi. Tik tik. Nikech Rabudi to biro achien, oyudo ka nitie Nyasaye moro mane kwerewa gi deyewa machon ne lamo. Ne lamo. Koro ne wan kod dinde ariyo. Ne wan kod dinde mag kwerewa mokwongo gi deyewa mokwongo. Nitie Nyasaye mane gilamo. Eka nitie Nyasaye mar ariyo moduogo ochako biro, mobiro kod juogi. Ne nitie Nyasaye mane ilamo gi dhok mane joka lemo, to mar ariyo to biro e yor hono kata e yor juogi. Koro Nyasaye mane kwerewa lamo, ne gilemo e tie bongo. Kwerewa mokwongo, Nyasaye mane gilamo, nilamo e tie bongo. Kaeto kendo ne gilemo e wi got. Ka nitie wach moro matek, kata ka oro omako piny, idwaro ni mondo koth ochwe, to gidhi gilemo, to gitimo misango e got kuno. To Nyasaye kaka ne giluongo, ne giluongo ni Saye. Ne giluonge ni Saye. Iluongo ni Saye. Kaeto kendo iluongo ni Were. Kendo ne gidende ni Obong'o. Koro kane gidhi e got. Nying mar Saye ni ne biro nikech ang'o? Nying mar Saye ni tiende Nyasaye miluongo ni Nyasaye ni, ne ok ging'eyo ng'ama iluongo ni Nyasaye, koro giluongo ni Saye Nyakalaga. Koso nikech ne en ng'ama isayo? En ng'ama isayo. Koro isaye. Koro isaye. Iwinjo? Ne en Nyasaye mane isayo, koro emomiyo ne giluonge ni Saye. Yaani en ng'ama ka wach moro nitie, to gidhi gichokore gitimo misango moro to gisaye. Gidhi isaye. Koro mae emomiyo ne iluonge ni Saye Nyakalaga. Kata Obong'o, kata Were. Koro jogi kane gilemo, e lemo mokwongo cha, kane wach moro tek, gin kod wach moro, to ne gilemo. To kendo sama ne gileme, ne gilemo godhiambo ka chieng' olugo, chieng' dhi podho. Koro gilemo ni Saye, chieng' mondo opodhnwa maber. Iwinjo? To kendo kane dwe opor, to nitie ndalo ma bende ka gidhi, to ne gilamo e dwe. Gilemo, gichokore achoka kama, gitimo atima gige nyasi ma gitimo mar joma chon. Kaeto gilemo, gineno ka kata ka sulwe moro wuok to girango polo. To kendo gin be mana gichake nyaka sulwe gi nying, ging'e ni ma iluongo ni Ratego, ma iluongo ni Oluoro Budho. Ne ging'e sama gichakore go, gi sama be gitimo nade, gipodho go. Eka ne ging'e ndalo mane dwe pore. Koro ne gilamo chieng', ka chieng' romo ni lugo godhiambo, ka chieng' lugo kama ne tim. To Saye chieng' mondo opodhnwa mong'owa maber. Saye Nyakalaga, Were. Kendo ne gilemo e tie bongo, ng'owo machalo kaka yien moko wabiro e tie. To kendo gima ne jogi chamo, jogi ne ok cham chiemo man kod remo. Ne gichamo chiemo machalo kaka luru mobul, gweno mobul sama ne gidhi timo misango. O, manyiso ni gik mane itimo chon kaka yor gik mane iloso chon kaka misango ne gin gik ibulo abula. Ne gin gik mibulo abula no. Aluru ni ibulo. Aluru ni ibulo. Gweno ibulo. Ne ok cham gi rembe. Gweno ibulo. Gweno ibulo. Kata mana chiaye ma gidhi ukuto. Bende gima ne joka timo sama ne gidhi timo misango, ging'iyo ni e kindgi ka, ere jaduong' ma hike ng'eny. Jaduong' ma hike ng'eny ne mane iketo lemo. En ema otero lemo. Ng'ane koro tudwa gi Saye. Iwinja? En ema ochako lemo. Koro ka jodongo ma bang'e gitimo nade? Ne luwo. Koro ndalo ma chieng' ka chieng' kiny piny ru ka chieng' wuok gilemo saye chieng' moro wuok maber. To ka wang' giko odhiambo to gidhi e got gikoni saye chieng' mondo opodhwa ng'owa chieng' opodhwa maber. Mano kaka ne jaluo machon ne lemo kamano. Kendo kane koth onge ma koro piny tek to ne giting'o gik moko machalo kata kaka bel titero to gidhi e got iwang'o bel to iro dum ka chomo polo to gilemo. Sama iro chomo polo ka misango no rumo aruma ne tip ma gisetieko ni kwasi sane ma koth chwe ma kata ne piny chal nade to koth chwe chwe gi sano. Koth chwe ma gi sano. Gi sano tiende gisetimo sango gi bel. Ne gidhi gi bel gisango gik moko gi bel. Chiaye be gidhi godo. Chogo mar chiaye mane gichamo tok osebule nilute mach koro iche ne chomo malo. Kamano. Gimoro iwacho ka dholuo mitiyogo ka ni sango. Koro sango ne mane nyuolo dholuo mar misango. Misango. Tiende gin gik mane ikwanyo matin tin tiketo kamoro achiel. Isango, isango, isango. Kamano. Tiketo kamoro achiel ma te koro kwa wuone ni okaw bel, okaw nyim. Okaw nyim. To ng'or moro okaw ng'or kama. Iwang'o gi. Kata it alode machon. It alode machon iwang'o gi. Kamano. Koro iro margi kadhi malo. Tiluongo nying saye cha. Iluongo saye. Ma en Nyasaye ni. En Nyasaye. Tiluongo nying saye kisaye. Kamano. To owinjo ywaku kendo koth mane ok chwe cha koro koth chako chwe. Koro chwe tiende usango gik monego bed ni koth chwe mondo mi onyagi. Mae kama dholuo mar misango. Koro mane kama misango miwacho ni ng'ane odhi timo misango. Misango. Nowuokie. Nowuokie. Kamano. Nikech gin gik mane isango matin. Mane kaka jaluo ne timo misango e wi got. Kit en ang'o gini mane itiyogo kaka misango? Kaka yore mag misengni gi. Kaka gin ang'o gini mane itiyogo kaka misango? Ang'o mane ikawo? Ang'o mane ikawo? Gima ne joka kawo mokwongo machielo gikawo chiaye. Chiaye. Nikech Ma kuom chiaye nowuoyo kuom chiaye mane? Chiaye ne gikawo chiaye machalo kata obed kata kaka nyaim. Nyaim? Kata nyanyuok moro. Kata diel mo masebeni. To ne gikawo ma hikgi pod tin, ne ok gikawo ma hikgi osebedo malo. Ma pod tindo. Ma hikgi pod tindo. Ema ne gidhi e got. Tidhi tiwang'o kaka idhi timo go misango. Kata ne koth chwe, koth ok chwe, to sama gidhi giluongo saye no, ma gidhi gisango gik moko no, koro koth chwe chweya, piny bedo mana maber, lemo gi Nyasaye duoka duoka. Mano kaka ne jowa machon ne lemo. Manyiso ni kane ikawo kata kikawo ikawo nyanyuok, to obedo nyanyuok matin. Okawo nyanyuok matin. Nyanyuok mapok otimo richo. Mapok otimo richo. To kata kikawo nyarombo. Nyarombo. To obedo nyarombo ma hike tin. To kendo gima ne gitimo. Mapok otimo richo. Kato kendo gima ne gitimo. Chiaye man gi songa bende ok gitim go misango. Chiaye man gi songa. Man gi songa. Samoro tiende notur. No gidhigo. Samoro bende en chiaye monyuol e yo magath. Kata chiaye mokwany mane olal wuon. To biro ka. Ok ne ok gikawo ni koni wayudo chiaye. Mano no gimul. Ikaka chiaye mana malong'o ma giago malong'o. Mowuok e dala. Mowuok e dala. To kendo ok obed gi songa moro kata ng'ol moro amora. Ok obed gi songa to kendo tin be pod otin en chiaye mapok ong'e timo richo. Mapok ong'e timo richo. Kamano. Ema ne timo go misango. Ema ne timo misango. Koro ne wan gi chiaye samoro gikawo okawo nyadiel. To samoro okawo nyanyuok. Kamano. Samoro okawo nyarombo. Itimo godo misango. Itimo go misango. Ike nyaka bed matin. Matin. Nikech pok otimo mondo mi obed ni pok otimo richo moro amora. Kamano. Ng'ol moro amora be chiaye ni ok onego bed godo. Be ok bed godo. Aya. Kamano. Gweno be nitiyogo? Kane gia got kucho makoro gibiro makoro gisetimo misango kucho. Nitie gweno mane inego. Eka nitie rwath moro be ma jaduong' miluongo chon iluongo ni okebe. Okebe mar Luo. Yani kata gai. En mikoni ng'ane wasetimo misango koro wadwaro gima koro wadwaro timo misango mar chiemo ma koro wadwaro bedo go mamor nikech wasea e got, waselemo. Koro jaduong' mang'ongo ma hike oniang' ne kawo rwath maduong' mopong' to biro ka to nego ka. Koro gichamo rwadhni ka. Gi gweno cha bichak iduogo ichamo ka. To gweno ne ok dhi e got. Chiaye mane dhi go got gi cham, gi bel, gi gige misengini matindo tindo. Gweno ne ok dhi e got. Ne ok dhi. Gweno ne iduogo ichamo e dala. Iduogo ichamo ka jodongo osea got, giselemo koro giduogo. Inege nang'o? Gweno inego nang'o? Gweno. Kaka ne inege? Gweno kaka ne kaka joka ne nego. Joka ne nego gweno kendo gweno ni kaka chon kata ka jodongo machon magi ne ok tho. Kosediya ni en gweno joma chon rieko mane gitimogo idwa ng'i to be gweno no bong'e kok malong'o. To duonde be ka gokoka be joma ni kucho nyalo winjo ka en gweno makok. To kowinj kokok dichiel to mar ariyo ne to sana go sana de mach kucho. Koro pupno pupno kucho. Ok lunye? Ok luny. Mach ema wang'o yiego marum. Marum te. Ng'ute ok ng'adi? Ng'ute wang' ing'ado mana gi gine ka wang' Osechiek. osetho. Tiende ni joma chon noluoro chwero remo. Emomiyo jaluo oluoro remo nyaka kawuono. Emomiyo jaluo oluoro remo nyaka kawuono. Jaluo ne ok ohero gima chwero gi remo nochwer ng'ado kama kato remo chwer. Jaluo ne ok dwa neno remo gi wang'e. Nyakwara Mwajwang' iwinjo wachno. Jaluo ne en ng'ama oluoro remo, nyaka sani ineno ka Jaluo en ng'ama oluoro remo. Kendo mae emomiyo kodhi mane koth, koth jonek mane chwero remo nok dwar gi e kinde Luo. Ne iriembogi mondo gidhi gidag jol gi jolibamba moko. Nok oyienegi dak e kind, kind jowetegi kata kind Luo nikech ang'o? Gin joma ne osechwero remo kata joma ne chwero remo. Nikech Jaluo nok dwar weche mag remo. Iwinjo ni mano emomiyo Jaluo kata kane timo misango gi gweno to ne ok ging'ad ng'ut gweno noendo. Ne en ikawe akawa kaka en chande tidire mana e mach to opupni mana owang' awang'a kamano opupni opupni kamano ma mach wang' yie dendego marum te mochieg mana kamano kata ichaye mana kamano endo mane onge gimoro nong'ado ng'ute nochwero remo. Nikech ang'o? Jaluo en ng'atno manoluoro remo, en oganda manoluoro remo. Ma emomiyo ma ne timore. Yeah. Mopogore gi gweno, Yeah. be nitiere kendo kata ka chiaye kata ka lemo machielo mane inego bang' ma ne en mane? Aluru ni go mbaka aluru kae. Aluru nitimo nang'o? E, aluru ne chiembe kwerewa to aluru bende mana kaka nyisi no aluru be ne ok kich gi aluru be ne ok negi aluru ne gin gik moko embe ne en gima Idiro mana e mach. To ok dhi kode e got. Aluru ok dhi e got. Aluru ok dhi e got. Gin iduogo itimo kodgi misengini e tie bongo kaka ji osea e got. Ka ji osea e got. Joluo ne nigi kanisni ariyo. Nitie kanisa maduong' mogik mane idho e got mi ji twenyo. Kama idhi wuoye gi saye mondo ka wang' chieng' dhi podho mondo chieng' opodh maber. Mano kanisa mokwongo. Mano kanisa mokwongo. Kanisa mar ariyo ne en tie yien ma koro ichame gik moko mathindo thindo. Mano kanisa mar ariyo. Mano koro kanisa mar ariyo. Tie yien. Tie yien. Bongu kata tie ng'owu mo maduong'. Ema giketo. Kanyo be ema koro gipuonjore ma kata ka dipo nitie jaduong' moro mineno ka timbene achach. Kanyo idhi sieme Kata wang'e. ng'ama jajuok ikwere. Kata kokelo dhako. Idhi marach ne joweteu. Kamano. Jajuok. Timbegi ok beyo. Ok onego itim kama kama. Ikwere. Kata kokelo dhako ma wang'e tek mating'o bade kama chon dhako ne ok ting' bade kama jodongo obete. Ma ka dipo ni dhako moro ji yalo to ting'o bade. Tikono omera gima itim. Wang' idhi wuo gi chiegi. Wang' idhi wuo gi chiegi. Kanyo Ni wuon owene we achuoni kanyo endo. Abed ni wachno. Ma dhako nok oyiene timo mano. Onge dhako mane nyalo ting'o bade. Ma ka jodongo mamoko mong'eyo. Kama bura ma dhako ting'o bade. Jaduong' mochwa chwako ni an bura ma dhako ting'o bade mano bura ma koro kabede. Ma ok abedie. Owuok odhi adhiya. Odhi adhiya. Kanyo ng'ama chunye tin. Ni kaka luwo odhi adhiya. Koro bura ma dhako ting'o bade mano bura mok oyal. Ok oyal. Kamano. Ma ka nyiso ni kata mana mon nok thor dhi e buche mag jodongo. Mon kane odhi e buch kata ka ne gidhi noluongi. Gidhi to girie tiendgi piny. Gibedo piny e lo. Onge gimoro bade ok oting'. To girie tiegi. Ma kata ka wang' jodongo madho kong'o moro ma nyal nyal kong'o momadho ma ji obedo kani. Yuore moro ma wang' neno norumo ne a yuora mobedo bathe kani ema tuomo ne kong'o to ka wang' kane ka wang' osemadho kong'o ni ema wang' dhako ni winjo ni wiye ogo wayo ochako magiyo to ema ni winjo ni koro ng'ani koro yuora ni dhako ni koro nyaka nyiew onyege gima nokelo onyege. Onyege. Idhi ichwalre madiel idhi usna diel to ikoni yuore moro dhi na nyiew ne onyege. Koro yuore ema ka wang' ji dhi e buru kata ji e liel ema koro giyo. Onyege ni ne en ang'o? Onyege ne en pir nyadiel moro losi ma kato twang'e e tigo kato twang'e e pes nyakinyi ma nyachon. Pes otuchi cha. Ne en pir nyadiel molosi maber kabisa. Kendo nilose mana e piny Kagan. Piny Kagan ka ema nilose. Piny Kagan kama iluongo ni Onyege ka. Donge iwinjo kama ni Onyege? Onyege. Ero dho wath ma kia wi Kondiek to idho loka Olach. Bas kanyo kama niloso Onyege. Koro Onyege ni endi ne en piny piny nyadiel mane iketo ne ng'ama dhako to okete tigo. To okete tigo. Gi wi pesa machon ma pesa machon ma nyaking. Ma nyaking. Oriedi. Nduru gi hela. To Onyege ni endi en mane odhi ochake nying Onyege ma Kagan no endo koso ma ema ochak nying gweng'no endo koso gweng'no ema ochak gini. Gweng' cha ema iluongo ni Kagan Onyege. Yaani kacha kama ne nitie jodongo mane iloso Onyege. Koro emomiyo ochak Onyege ma imiyo Ochak Onyege mane iloso. Mane iloso. Yaani kama center mane iloso Onyege. Ema iloso Onyege. Kamano emomiyo iluongo ni Onyege nyaka sani. Nyaka sani. Kamano. Yes. Koro wawuoyo kuom gik mane itimo godo misangni. Kamano. Wayudo ka ni aluru gi gweno gin to ni ibling'o ibolo gi mana e mach ka ji osea e wi got kucho to koro tie bongo kaendi sama koro ji obiro tie bongo kata tie ng'owu kama koro ileme kama en kanisa mar ariyo cha ema ikete mano. Kamano. Malo kucho chon wayudo ni gima ne idhigo mana nyarombo ma hike pod tin. Kamano. Nyadiel ma hike pod tin. Ema idhi malo kucho. Kata nyarwath be nidhigo? Nyarwath ok dhigo. Nyarwath ne ok dhigo. Nyarwath iduogo ichamo ka ji osea kucho. Koro jaduong' moro oloso nyasi ne jodongo wetegi. Oluongo jodongo. Ng'ane? Dholuo ng'ane, dholuo ng'ane, dholuo ng'ane, iluomo, iluomo, iluomo jodongo. Mae ma koro wang'e jodongo chamo pimo go, pimo godo wach, kata ka nitie gimoro matimore e piny, gineno ka gimoro, giwinjo ni gimoro timore e pith moro machalo kama. Koro luongo jodongo, jodongo onego orwak. Koro ji obedo piny gichiemo. Koro kae ma koro wang' jodongo ng'ade rieko to koro wach mano obiro machalo kama joluo ng'ane. Ma itimo nang'o? Giwuoyo to gichamo dhiang' ma jaduong' maluongo gai kata okebe mar gweng' ogolo. Eh, giriwo go lwetgi. Aya, e seche mane ji dhi lemo ni, kata ma ji dhi lemo e wi got ni, gin ang'o gang'o gang'o ma ka notimore to nyalo miyo koro oganda moro wacho, oganda luo wacho ni ooyo, koro ma to nyaka wadhi mana e wi got, wadhi wasa asaye. Kamano. En, gin ang'o gang'o mane otimore? Wayudo ni achiel, kane koth otamore chwe, Kamano. koth onge, piny ochwe oro, ginyalo dhi. Mar ariyo ne en ang'o? Mane? Ne nitie tuo moro miluongo ni nundu. Nundu. Eh. Eh. Nundu ne be ne chuno jodongo dhi e got. Tuo ne nitie ni nundu. Nundu ne timo ji nang'o? Nundu ne en tuo magalagala. Eh. Eh, nomako ji. Eh. Kendo ne en gima ne nego ji. Eh. Eh. Kaeto nitie tuo moro mar nyinyo. Nyinyo. Kaeto nitie Mane chamo lwet ji, chamo lwet ji to chaka kok lith lwet ng'ato chamo ka gimotieko ni. Kaeto moro be nitie miluongo ni iluongo ni dhoho. Dhoho. Jadhoho ka notho kata kindu kama ne wawuoye kani. Eh. En kama notho en miyike ne okal kode yo nitere kama chielo nikech dhoho ne ok dwa nokal kama chielo. Eh. Ne tuo magalagala. Ne tuo magalagala. Koro gige mane jodongo dhi ne wi got lemo kwayo saye mondo ka saye oyie to pargi mondo gund tho magalagala mobiro ni odog negi e chien kata gund tuoche gi. Iwinjo? Koro tuo mar nundu ka nogore e gweng' Eh. to jodongo dhi e wi got dhi lemo. Dhi lemo. Ka tuo mar Dhoho. dhoho ogore e gweng', Eh, gidhi jodongo lemo. dhi e wi got dhi lemo. Eh, ka nyinyo. Ka tuo mar nyinyo ogore e gweng', Yeah. jodongo dhi e wi got dhi lemo. Kamano. Ehe. Eh, mae gima ne miyo gilemo. To sana sana gimomiyo ne gidhi gilemo kabisa. Kane oro omako piny ma koro koth ok chwe, cham onge, gima ji cham onge, kaka jamni chiem onge. Koro ma ne chuno nyaka gidhi gilemo e wi got. Aya, koro wayudo achiel Kamano. oro, Yeah. ariyo tuoche ka nogore koro gweng'. Kamano. O, mar adek be ni to kane midhiero obiro kaka dede, obiro chamo piny, magi ne ok gidhi ne e wi got. Ah, magi to ne ok dhi ne got nikech ne gin gik mapore. Moro timore higani, moro higa moro kalo, moro chiemo, moro pore apora dichiel. Koro magi to ne ok gine nikech gin to ne gikawo ka gima gik mapore. Eh. Koro magi ne ok dhi negi e got. Gi to ne ok gidhi ne got. Matindo tindo madongo mawachogi ema miyo jodongo ne a to ting'ore to dhi e got. Mon be ne dhi e wi got. Ah, mon ok dhi. En ang'o momiyo mon ok oyienegi dhi e wi got kata bedo dhi e tie yien kama ne ileme, tie bongo kama ne ileme, kata tie ng'owo kama ne ileme? Jodongo ne dwaro ni ka giyalo to giwacho weche mag joma chuo. Ma kata ka dipo ni ng'ato ni kod miyo marach tinyalo sieme ng'ane dhi wuo gi chiegi chalo kama kama kama. Nikech joluo nong'e ni mon gin joma dhogi ng'eny. Koro kama wang' jodongo wuoye ok gibi rito gima iwacho. Kaeto mar ariyo, nikech dhako ne en ng'ama no oom kokel. Ok oja gweng'ni. Ok oja gweng'ni. Ok en remb gweng'ni. Koro sama jodongo wacho weche mag gweng', joluo no machon, jaluo machon cha nok oyie mondo gibedi kama iwacho weche mag gweng'. Eh, kanyo ne idware ng'ama onyuol kanyo maremb kanyo. Maremb Nikech kanyo. dhako en ng'ama dhiang' ema nokelo koa thurgi. Oa Uyoma, oa Kano, oa Seme, oa kia kune, oa Chula Rusinga, oa kia kune. Oa Kochia. Oa Kochia. Oa Gemasumbi. Oa Gemasumbi. Koro ne idwaro mana ng'ama en remb Mana kanyo kae ma gigo- ema ne dhi e alam mar lamo ne gweng'no endo. Kamano. Kaluwore gi midhiero momako gweng'no. Midhiero momako gweng'. Bas, watiyo ge kanyo. Erokamano. Din mar ariyo ne en din mane? Din mar ariyo, kwase awacho ni din mar ariyo niluongo ni din jorabudi. Eh, en din ila mane? Din jorabudi ni ne en din manobiro gi juogi. Ma nitie jonabi manokele thurwa, mano chake. Ne wan gi janabi maduong' ma jarabudi miluongo ni Oyango Jalego. Kato e piny Kano ne wan kod ng'ato miluongo ni Obadi Jaduong'. Kato e piny Karachuonyo ka ne wan kod ng'ato maniluongo ni Nyaburi Kagaya. Iwinja? Kato e piny Kochia ne wan kod jaduong' miluongo ni Osumo. Iwinja? Koro jodongo gi ema nochako din mar jorabudi. Kato e piny Kabondo ne wan kod ng'ato miluongo ni Mosi Budauma. Koro jo rabudi gi gin bende kane gilemo ne girwako law miluongo ni law joho. Law marachar, kandho marachar. To gin bende ne ok gilemo e kanisa, gin ne gilemo, gin to ne gilemo, gin be gilemo e tie bongo. Gin be ne gilemo e tie bongo. Gin be ne gilemo e tie Ne ok bongo. gilemo e kanisa. Ne ok gilemo e kanisa. To kendo ne gin joma ne koro. Ma gima achiel namba achiel mane gikwongo koro. Jarabudi nokoro ne giwacho gineno thuol moro marateng' marabora. Gineno thuol moro ka nitie thuol marabora. Ma mano en barabara. Ibiro biro e bwo piny, ibiro biro e piny ni. Ibiro biro piny, gineno thuol moro kabiro marateng', thuol marateng'. Marabora. Marabora. Kaeto kendo jorabudi gi chako neno wach niya, gineno puk moro mamol e barabara. Iwinja? Mano gineno mitoka. O, puk ni ne mitoka. Ne mitoka. Gineno puk moro, gimoro machalo puk. To owuotho e barabara to mor. Kato jorabudi gi wacho niya, gineno winyo moro ka fuyo e kor polo ka to winyo ni piere mil mach to winyo no mor. Mano ndege. Mano ndege. Kato jorabudi gi chako wacho niya, gineno gimoro jomoko mabiro piny to gin ji moko mathindo thindo to gin ji moko marochere. Iwinja? Iwinja? Mano biro misungo. Mano biro misungo gineno. Kato kendo gichako gineno ni gineno gimoro machalo kaka kwesi. Moting'o e lwedo kama. Mano bunde. Mano bunde. Mano ne jorabudo koro. Kato jorabudigo koro niya, chon chiemo michamo barabara ka miwuotho ni ji nyiewo chiemo ne onge. Iwinja? Chiemo ne ok nyiewe, ne ok chiem e barabara ka ji wuotho. Mano ne gineno chiemo ma sani koro kata kiwuotho kama. Gineno ka gima ji chiemo e barabara. Gineno ka ji chiemo e barabara. Kato chon jarabudi nong'ere, jaluo ne puro gi lwedo. To gikoro gineno ni gineno ka gik moko wuotho, gik moko wuotho e lowido kama, to gimoro goro lo. Gino goro lo, gini puro. Gineno dhok mane biro puro kod kwer, nikech chon ni puro kod ang'o? Kod lwedo. Koro magi weche mane jorabudi koro. Koro kane wasungu biro to wasungu ni jorabudi koro. Wasungu nomako gi, mamoko notere jela kama iluongo ni Simayo. Ema notieko din mar jorabudi thurwa ka. Wasungu nomako gi. Wasungu nomako nikech ne gikoro. Nikech ne gikoro, to kendo gik ma gikoro timore. To wasungu nong'e ni gin e joma riek, maonge ng'at moro mariek manyalo Ok gidwar jarateng' moro amora manyalo koro gimoro maneno gimoro madhi timore. Maneno gimoro matimore nikech gin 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 ema ging'eyo. Koro kane giyudo ka jonabi mag rabudi gi koro timo gik machalo kamagi e, to kendo sama ne gidwa koro to ne gidhi bum, mano gikoro. To ne gitiyo gang'o? Gitiyo gi roho maler koso ne gitiyo gi juogi? Ne juogi miluongo ni suma kata mumbo. Juok mumbo mane gitiyo go. E koro gi. Kata suma. Kata suma. Juok suma. Juok suma. Juogi ne mane nyisogi. To gik mane juogo wacho nigi no, ne timore. To ne gin joma kadwa magine to gijier. Gijier. Sama gijier. Ji, ji. Ji, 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 ji. Gijier. Iwinjo? Mano jarabudi roho mako, dwa koro. Iwinja? Kendo gin bende kane gigire kamano, gin bende ok gicham gik moted gi kado. Gichamo aluru mobul, gweno mobul, gik mana mobul, mana motwo two two gi ema ne gitimo nade? Ema ne gichamo. Kamano. Kendo giwuotho ma gitiegi. Giwuotho ma gitiegi. Giwuotho ma gitiegi. Mano dinje rabudi. No gi ndalo cha bende mtoka ne onge. Mtoka ne onge, giwuotho ma gitielo. Giwuotho ma To kendo gitielo. ne gere wuotho gi tielo. Ka juogi golo ni gidhi lemo e god cha, to kuno ma gichomo. Iwinja? Koro mano e gik magi gik mane jorabudi otemo koro thurwa ka, emomiyo wasungu nomako, nikech wasungu noyudo ka gidwa bedo ji mariek ma koro okalore. Ngekno matin koro, ka waa e rabudi, ka koro donje donje ma koro ing'e Kristo ni. Kamano. Koro mae mobiro mogik. Mae ma koro biro mogik. Ngekno mana kanyo matin sa orumo. Koro gima wadong' kuom jorabudi kacha cha, be adwa nyisi. Chon, joma chon kane nyuol to mon ne nyithindo gi tho. Koro kane jarabudi odhi molemo ne dhako mane nyathi tho to wacho ni wang' ni dhako ni, wang' ni ich momako ni chak tho. Kane jarabudi okoro kamano to kata ne dhako ma kuny nyithindo, koro ok ochako kuny kendo. Ok chak kuny kendo. Koro ok ochako kuny. Ma dhako mane jakisoni mane nyithinde tho, jarabudi ne nyalo lemo ne. Jarabudi lemo ne. Ma nyithinde ok chak tho kendo. Nyithind dhako ma jarabudi nolemo ne koro kaka okoro ni wang' ni ma miny mako iye ni, to ok chak tho. Kisoni orumo. Kisoni orumo. Kamano. Aya. Kelna mana matin tu. Din makoro Kristo makoro iwacho sani ni. Koro tiene kacha matin, koro bang' ma koro din mar Kristo bire, makoro ji wache wach Yesu jawarni. Kamano. Koro mano ma koro wach Yesu koro bire. Ma kaka thuru e piny Karachuonyo kani, to donjo higa mar 6. Bwana Kaskal gi jarateng' ma iluongo ni Peter Wayambo. Higa mar 1906. Ma wacho donjo e piny Karachuonyo. Ka wacho osedonjo e pinje. Bwana Kaskal osea loka modhi Mombasa, ma joko dagi rwako wach Kristo, odhi Nairobi, joko tame, ochako donjo Kisumu, koro kodonjo Kisumu ka temo okawe motorbot, emobiro go to lorgo Maguti, e dho wath Maguti. Kama ng'isi ni ruoth mane rito Karachuonyo, ne iluongo ni Orinda Wuod Were, e ruoth morito Karachuonyo higa mar 3. To ne wan kod Osumba Simba, jaduong' ragwar mar Karachuonyo, ne gigo e dho go cho kama ineno Maguti kacha. Mano ma pok ochakore. Dho wath mantiere pok ochakore. Bwana Kaskal. Bwana Kaskal. Ma en misungu. Misungu. Ema koro ne kelo din mar Yesu, ma koro ji ong'eyo din mar Kristo. Mano koro kelo Rachuonyo ka. Nikech Nyakwara Mgajwanga fani winjo kaka din nobiro ma ochopo kama koro din ma koro idhi e kanisa sani ni. Kanisa chon ne onge, ne ji lemo mana e wi got malo kata e tie ng'owu kata tie bongu ema ne ji leme. Mana kaka iwinjo Nyakwara Mgajwang' ne wawuoyo kuom kaka jaluo ne lemo chon. Mana magi te mana chenro mar 111. Kaka pile mana kelo chenro mar 111 en James Rabala inyalo ni Kwasi Rajabu warga chieng' wacho thoth ne doga doga rom gi nera ne wan kaendi kod O jaduong' Nyang'wara. Eh. Wuod Oriang'. Katuola. Wuod Oriang' Katuola. Eh, Katuola village. Ema Katuola village mane kelo ni weche gi endi. Eh, kamano. Watudre ke juma manyien mabuchak wabedo kod chenro machal kod mane. Thothne adok adoka rom gi nera. Ninaambia watu wangu mi nishaekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa. Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ni kwa malo tu one after the other, sawa. Eh, tuna watatu amelia mayo. Ah, bazen. Rada gani msiangu? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Eh,